Koro nyake giko mano mar weche manyien otieno makawuono nyinga Sharon Ong'ao jaluwach kata mana jaloko marwa en Elizabeth Otieno machiegne. Kwachakani e tielo mar ariyo jatend piny Kenya owuok tung' mosuo kod Jood bura mapachoka ma okwedo kuom nyayo mibadhi. E romo manotim mano mar kanyakla mar kweth siasa mar Kenya Kwanza kod duond od bura mar ODM. RUTO ne osiemo Jood bura ka koro owacho ni ibiro makgi kata mana ibiro makgi ne kao asoya kuom jogo mabende ochopo e kamiti mopogore e od bura. Mana ka Walter Nyambaga lero, RUTO oyango bende ni Senate sani kwayo governors maromo siling milion 150 e kamiti mag Senate. En romo mokwongo mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM e kod mago mag UDA, bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga to kod jatend piny William Ruto mar UDA. Ka emalalruok e kind jo od bura kod ogai mag duond buchegi go Obai nyong kendo balo kod jatend piny William Ruto mane odunyo ndim kod jo od bura maitudo kod choka soya ne jo komiti pesa manyalo romo milion 10 kata kamano jokombe motisi ni welfare go chwe leny kod omenda go miro Ruto uchiwo ranyisi mar pesa mane ochiwe kadho chik mar luoko pesa pachoka. Let me ask you members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? No. So, going forward, si tunataka tukubaliane, si we are one team. Yes. There are people who are destroying the credibility of parliament. Ekinde soko wang jo od bura mar senate bende okotony. Karuto oko ni senate masani jamna yukore nyowoyo. Tielo ni senate koto governors pesa maromo milion 150 pesa mowinjore okony loch gwenge mag counties e weche modinga e osiro. The latest soko huru in the senate. I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Where? Is that his money? That is money that belongs to the county. Giko ni mondo tiek mibadhi pachoka, to nyaka kao kang mar chik ne jo od bura, maluokore kod mit bilie od bura, okoni nyaka maki kendo yaune gi bura. Parliament, Your Excellency, the Constitution says discusses matters of concern to the people. The parliamentary group today also is discussing matters of concern to the people. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Ogai mar ODM Raila Odinga bende oko ni senate obedi chien menyo tije mag governors mondo MCS okaw tije go motegno. Raila bende okoni jo od bura we kod omenda mar NGCDF elwet governors. Senators, if they do not oversight governors, and I see the presence of Simba Arati, it is a known fact, Your Excellency, is that there will be no oversight, meaningful oversight from the county assemblies. Parliament is not supposed to be implementing. Parliament is supposed to be oversighting. It's not oversighting. Secondly, there is only 2 levels of devolution. National and 1 level, county. Constituency is not an element of devolution. Devolution remains at the county. Down there, the constituency, the county government does implementation of the projects. There is need for us as a nation to distinguish between governance and devolution. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwar mgajiwa ng'ang'wela rokomo mano marod bura makasipulo chako tedore ka josiasa osiwuok oko mano mar timo